nyithindo masani ok kia dholuo, en manoyuma. Ng'ato ok nyal wuodo gi nyithindo masani kia dholuo. An bende ok age Kiswahili baleta, kamoro ka anyalo kwata kuongo wache gi Kiswahili. Kama Uhuru Kenyatta ndio alizaliwa State House, akalelea State House, akasoma akiwa hapo, akaenda Amerika, akasoma Amerika, mpaka akarudi hapa Kenya akuwe rais wa Kenya, na bado anaongea Kikikuyu fluently. Kama Uhuru ndiye anaweza kuongea Kikikuyu, alafu wewe unasema eti huyu mtoto yangu asikii Kijaluo. Raila Odinga uongine vice president osomo modhi jamani, wacho dholuo maler, kasto yuma moro sari donje piny luo ka koko ginga ne jalup ker mar Kenya, to Raila osomo modhi nyaka Germany, to Raila wacho dholuo kendo maler, kendo campaign go, kendo manyo gombulu, kendo oseyudo go tije madongo Kenya ka, mosebedo nyaka prime minister gi nyinge mara molono. Kasto bidhi somo Kebuon Mixed Secondary School, kati idhi romo gi nyar chunge mixed, idhi romo gi nyar chunge mixed secondary ka. To wuod Neru nyoyudo governor, to ndiki tich e county. Ni kasto dho nyuolo nyithindo Migori ka, to kawo tero kata kaka kawo to tere sikunde moko ma Migori ka. Ni tiloko, ni ka ng'ato bire odi ni tiwacho ne ng'ano ni asikii Kiswahili, wije ibe kaka kia Kiswahili, ni asikii Kijaluo. Nitie ng'ama ok winj dhok, kusikia mtu anasikia na masikio. Ineno. Koro wach kata aelewi, to koro moko aelewa dholuo ni. Koro Raila mudhi nyaka Germany cha. Germany joluo mage manitie. Orieche wan go ka, campaign nyaka gi dholuo. Ni to sunga moko mag mondo waide ni kode kao gire Nyamasara momi yudo Migori ka dhi bedo go, ni imbe ya oko.